Okedi jatho okedi problem mamiyo samoro kwa kendi nikech nyiri mwa kendo biro nikech thum ok bine dwaro chuo. Muma moro wacho niya, tim giminyalo timo kapod kinde ng'owa, ndalo biro chopo ma ng'ama nie wi yien ok nolor piny, to ng'ama ni piny bende ok naidhi. Koro nyamera kokendi e kinde no, bed gi chuori no, cham chuori no, winj moro mar chuori no kapod kinde nitie. To kiwuok biro gik ndalo ma kata kiduogo ng'ama biro rikogo na isi onge. Nimar era menyalo yudo kuom jo anyuola mopogore gi ng'ama noserito onge. Awacho koso kawacho. Nitie nyako moro kane Flo, erego Flo bine. Gimomiyo aluongo nyakone, kane wantie Kisii Tony osenindo, wadhi muchari, nayudo ka nyakone emane ni osiptal ka Tony tuo. Nyakone emwadhiro go troli kitero Tony muchari. Dichuo kotho kata dhano moro amora kotho, tikawo lawe idwoko dala. Ung'eyo koso kia? Nyakone emano kawo law Tony Ndiema kaka chi Tony Ndiema moidho gi min Tony Ndiema gari mobiro nyaka dala ka. Aneng'eyo ok abi pando ng'ato, wacho ni king of message. Kata dok dala na. Koro kaka miso ang'ene ma ng'ama nigi chola. Jomodong ne chika bari niyo TV penjo na rambi ugogo pesa di mondo wadwa kawo rambi. Machielo jothurwa usewinjo dhako monindo gi dhiang'? Usewinjo ka dhako moro nindo gi guok? Dichuo kende moyiene ndendo nyaka gi paka. Omiyo kama wanyuole tok lich, wan wanyalo nyuol nyaka gi guogi. Jok mwaseriwore ga piny ka mwanyuolgo tetne nyalo pong'. Nikech mar ariyo, an pok aromo gi dichuo moketne family planning. Kinyuol to kinyalo rito nyiso ni wiye mang'ich. Kidhi mondo mi uchudri gi ng'ato, wiri gi kar nyuol. Sawa? In watimo tima gi oko. Bat kidwa ni dago koda mondo kuidhi ni nyathi dage oda. To kada kutemi wuok los kapod angima. Kasetho ng'ama biro konye loso ng'ama Flo agoni erokamano. Nyasaye mondo donje chunyi mibedo gi Tony katuo. Mibedo gi Tony kotho. Akwayi ni kiyie tichak ibede dalani. To kamano Nyasaye polo mondo mi otelnu kama wachwanyo ugo to wenwa. Mar ariyo unu bende yuritwae. Mar ariyo na jothum waweuru kendo Vixens. Wakenduru mon. Vixen gin jok mimako gi kamera itang'o ne picha mondo viewers omedre. Jogo kobiro e ngima wa, gin gibiro mana mondo kaka neno wa miel cha e gidak magidwa ne gidak kodwa. Kamano ero kamano. Flo bine. Gimomiyo aluongo nyakone, kane wantie Kisii Tony osenindo, wadhi muchari, nayudo ka nyakone emane ni osiptal ka Tony tuo. Nyakone emwadhiro go troli kitero Tony muchari. Dichuo kotho kata dhano moro amora kotho, tikawo lawe idwoko dala. Ung'eyo koso kia? Nyakone emano kawo law Tony Ndiema kaka chi Tony Ndiema moidho gi min Tony Ndiema gari
mobiro nyaka dalaka. Aneng'eni okabipando ng'ato wacho ni king of message. Kata dok dalana. Koro jomodong ne chikabari ng'iyo TV penjo na rambe golo pesa di mondo wadwa kaw rambi. Machielo turwa usewinjo dhako monindo gi usewinjo ka dhako monindo gi guok ndendo nyaka gi paka. Omiyo kama wanyuole tok lich awuoko sawe koro ng'iyo kwanyalo kwano jok mwaseriwore e piny ka mwanyuol go tatine nyalo pong'. Nikech mar ariyo an pok aromo gi dichuo moketne family planning. Kinyuol to kinyalo rito nyiso ni wiye mang'ich. Kidhi mondo mi chodri gi ng'ato weri gi kar nyuol. Sawa. In watima gi oko. But kidwa ni dag kode mondo pidhi ni nyathi dag e oda. To kada kutami wuok los ka pod angima. Kase thonga mabiro konye loso go flow agoni ero kamano. Nyasaye mondo donje chunyi mibedo gi toni ka tuo. Mibedo gi toni kotho. Akwa ini kiyie tichaki bede dalani. Kok kamano Nyasach polo mondo mi otelnu kama wachwanyo ugo to wenwa. Marare yudu bende yuritwae. Marare na jatho wawe uru kendo Vixens. Wakendo uru mon. Vixen gin jok mimako gi kamera itang'one picha mondo viewers omedre. Jogo kobiro ngima wa gin gibiro mana mondo kaka neno wa miele cha gidak magedwa ne gidak kodwa kaka mana iruru kamano. Flomine gimomiyo aluongo nyakone kane wantie Kisii Tony osenindo wadhi muchari nayudo ka nyakone ema ne osiptal ka Tony tuo. Nyakone emwadhiro go troli kitero Tony muchari. Dichuo kotho kata dhano mora mora kotho tika olawe idwoko dala. Ung'eyo koso kia? Nyakone ema nokawo law Tony Ndiema kaka chi Tony Ndiema moidho gi min Tony Ndiema gari mobiro nyaka dalaka. Aneng'eni okabipando ng'ato wacho ni king of message. Kata dok dalana. Koro jomodong ne chikabari ng'iyo TV penjo na rambe golo pesa di mondo wadwa kaw rambi. Machielo turwa usewinjo dhako monindo gi usewinjo ka dhako monindo gi guok ndendo nyaka gi paka. Omiyo kama wanyuole tok lich awuoko sawe koro ng'iyo kwanyalo kwano jok mwaseriwore e piny ka mwanyuol go tatine nyalo pong'. Nikech mar ariyo an pok aromo gi dichuo moketne family planning. Kinyuol to kinyalo rito nyiso ni wiye mang'ich. Kidhi mondo mi chodri gi ng'ato weri gi kar nyuol. Sawa. In watima gi oko. But kidwa ni dag kode mondo pidhi ni nyathi dag e oda. To kada kutami wuok los ka pod angima. Kase thonga mabiro konye loso go flow agoni ero kamano. Nyasaye mondo donje chunyi mibedo gi toni ka tuo. Mibedo gi toni kotho. Akwa ini kiyie tichaki bede dalani. Kok kamano Nyasach polo mondo mi otelnu kama wachwanyo ugo to wenwa. Marare yudu bende yuritwae. Marare na jatho wawe uru kendo Vixens. Wakendo uru mon.
Vixen gin jok mimako gi kamera itango ne picha mondo viewers omedre. Jogo kobiro ngima wa gin gibiro mana mondo kaka neno wa miel cha gidak magedwa ne gidak kodwa kaka mana iruru kamano. Flobine gimomi aluongo nyakone kane wantie Kisii Tony osenindo wadhi muchari nayudo ka nyakone ema ne osiptal ka Tony tuo. Nyakone emwadhiro troli kitero Tony muchari. Dichuo kotho kata dhano mora mora kotho tika olawe idwoko dala. Ung'eyo koso kia? Nyakone ema nokawo law Tony Ndiema kaka chi Tony Ndiema moidho gi min Tony Ndiema gari mobiro nyaka dala ka. Aneng'eni ok abi pando ng'ato anawacho wacho ni king of message. Kata dok dala na. Koro jomodong ne chikabari ng'iyo TV penjo na Rambe golo pesa di mondo wadwa kaw Rambi. Machielo turwa usewinjo dhako monindo gi usewinjo ka dhako monindo gi guok ndindo nyaka gi paka. Omiyo kama wanyuole tok lich awuok osawe koro ng'iyo kwanyalo kwano jok mwaseriwore go e piny ka mwanyuol go tatine nyalo pong'. Nikech mar ariyo an pok aromo gi dichuo moketne family planning. Kinyuol to kinyalo rito nyiso ni wiye mang'ich. Kidhi mondo mi chodri gi ng'ato weri gi kar nyuol. Sawa? In watimo gi oko. But kidwa ni dag kode mondo pidhi ni nyathi dag e oda. To kada kutami wuok los ka pod angima kase thonga mabiro konye loso ngo ma flo agoni ero kamano. Nyasaye mondo donje chunyi mibedo gi Tony katuo mibedo gi Tony kotho akwa ini kiyie tichaki bede dalani. Kok kamano Nyasach polo mondo mi otelnu kama wachwanyo ugo to wenwa. Marare unu bende yuritwae. Marare na jotho wawe uru kendo Vixens wakendo uru mon. Vixen gin jok mimako gi kamera itango ne picha mondo viewers omedre. Jogo kobiro ngima wa gin gibiro mana mondo kaka neno wa miel cha gidak magedwa ne gidak kodwa kaka mana iruru kamano.